E twak makende kawuono, jafwambo marwa Ali Abich ogoyo mbaka gi gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga, mabende en jakom duond bura mar ODM. En twak mamenyo sigand telo, kit telo kod okenge mag telo makiny. Eyo kinyo wadonje par gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane kocha wuode ka chud bura marangue kama rwako ayanga ya ode. Karibu sana. Machiegni ahinya dala. Karibu sana. Bang' rwako wae ode, wawuothe ode kendo nyiso wachiel kachiel nonro mar familia mare kokale pichni mopogore ma oketie korot. Mana kaka ng'ama miyo, gavana dhi nyime kod tije mopogore jikon kama olose math mokinyi kendo oikore mar pidho wende moleme pare ka. Kidhi mbele. Koro nyomondi mago meki. Nyoyo bin gi duma. Aol ni chai ko sidhi maduma. Bende otero wachiel kachiel nyaka puothe mar olembe kama onyiso wa olembe mopogore ma opidhe pare ka. Pok to gichiek maber, but gisechako next month icham. Even next month. Podotek. Podotek. Machunga benika gindi. Yeah, kuro ma guardian wa Bang'e to wabedo piny ka watwak achiel kachiel e weche mopogore anyato mago mamulo dongruok mar kaunti ma Homa Bay, siasa mar duond bura mar ODM e kinde weche mamoko mabende mulo ngimane. Okabana nya gavana, thoth ji ong'eyi ka idonje lak mar siasa kichako ibedo woman rep mar kaunti tiyo higa par kapok idonje siasa ne in ng'ama chalo nade, ang'o mane itimo ma koro miyo ji koro ng'eyi ka koro idonje lak mar siasa? Naluwo siasa mar wuonwa kabisa, omiyo adonge ot mar siasa. Kadhi e university, kadhi e high school, abedo ja siasa kuro, abedo head girl Kisumu Girls. Kadhi e university, ani mana kongo bedo nyako mano kongo bedo secretary general mar Kenyatta University Students Union. Wago siasa e university be katieko tadhi e tich. Tiyo gi organization miluongo ni Trust for African Rock Art. Neng'iyo weche mag rock art gin goro manogor chon. Moko ni kata mfangano ka to gine Afrika mangima. Kaito katieko tatiyo gi LVCT health. Mane watiyo weche mag health. Nwang'iyo weche mag kute mag ayaki. Thothne. Kanye maka ae tabiro kore siasa ma national. Ma donjo kaka woman rep ma county ma Homa Bay. Gin midhiero mage ma samoro joko joma mine matela mar siasa ma samoro nyalo go chuny kata miyo madwa donjo siasa kuro kunya gicha gimolelo kanya donje. Ando ng'eto thoth ne joma mine kopogore gi joma chuo. Kendi nyalo paro mbaka mane mosenindo Raila Amolo Odinga goyo e wach mar siasa mar ng'ama miyo kopogore gi mar ng'ama dichuo. Jakom ne siro mine kabisa nikech nowacho ni miyo wuok thurgi kaka na wuokano. Tibire piny machielo, tibiro kendo kipiem e siasa, tipiemo gi yawuoyi manodongo kanyo. Mako dhi e odni to wacho ni man wakwayogo chon. Yoni nwaluwo, kae nwabedie. To iyudo ka ng'ama miyo kobiro to en onge gi historia no mar kama ochung'e no. Dala gi kocha be ok onyal chung'e. King'iyo weche mag resources, ng'ama dichuo nyalo wacho ni an auso lopani adhi achungo. Lakini ng'ama miyo king'iyo kaka ownership mar gik machalo lowo gi gik makamago pok obedo e lwet joma mine. Samoro siasa bedo gi koko gi lweny. Tiyudo ka joma chuo keto lweny mang'eny to samoro ok nyal favor joma mine bende. Koro an gi chir, gima miya chir mogik en ni mine ma upcoming ging'iyo ni ka fail to onge kuma gibro dhiye gin be ibro ng'isgi ni wamiyi tich mondo idhi fail kaka Wanga no fail cha. Wamiyi mondo idhi we kaka Wanga no we kore cha. Tarik 25 dwe mar aboro 2022 ne dhi e lap tuke mar Odinga kendo chamo muma kendo singori matiyo ne jo Homa Bay ka ndi kalore kod singo mane miyo gi mag dongruok. Sani koro in giga mar adek. Dongruok mar kaunti osebedo machal nade? Apani wasedhiro dongruok maber. Kichako mana ga lap tuke mar Raila Odinga Stadium. Seche kane pok waluonge ni Raila Odinga Stadium. Chieng' man wachamo muma kacha, inyalo neno kaka nochalo. To king'iyo sani, face mokwongo mar tieko stadium ne watieko mwayawe, ma wachake ni Raila Odinga ma jakomo biro moyawe in June 2023. Mano nosemana bedo dweche 7
aboro kamae nyaka ne wakaw telo to ne wakawe kama ne entie cha keto mijingo wate molose ma pavilion mokwongo cha oger motie kimalumo keti ma gimoro amoro keti ma en stadium maninyalo tie. Bang' mano wachako wakelo president gi jakom kanyo higa mokalo inyalo paro 29 December gibiro gituge pap kanyo to kanye mana kwaye jatelo ni kiyie to stadium wan koro wachopo kode ka mabe unyalo goyo mpira maber to kuonde ma joma moko bete onge shades makanye makoro ne president bochiwe commitment ni mondo ger shades mamoko magone erokamano. Kidhi hospital idhi yudo ka almost 60% e hospital mar accident and emergency center manyien magorofa beach mwagero mar keto hospitandwa e ngas mamalo nikech ne wayudo hospital ma Homa Bay referral ka en level 4 to ne watimo application mochore to level 5. King'iyo hospitandewa mamoko mabende nokwamu kaka Rachuonyo East, Rachuonyo South, hospital Mambita wasekete improvements kanyo. Kidhi hospital Manyandiwa, kidhi hospitandewa waketa a lot of improvements infrastructurally. Jopuonjwa mag ECD nwayudo ka ok confirmed kaka permanent and pensionable. Sani wase confirm jopuonj 1,200 ma to permanent and pensionable. Wadong gi jopuonj 500 mwakochopo 1st of February ginte gibro bedo ka gin confirmed. Sama ikruok dhi nyime mar loso kar kembe mariwane wang'eyo ni nitiere kambi Kigoto mane chako yudo ka ne gavana mokalo chako ka tidhi tieko bikelo masin mane waneno ka ogai mar ODM mosenero Raila Odinga nobiro yawe nyaka sani ang'o manotimore momiyo sani koro Kigoto nyalo ego mogo. Government is not effective e weche mag biashara nikech yudo ka madonjo ng'eny to koro mondo yud mawuok mondo obed stable profit wise otamore. Koro kane wase invest quite a bit e wach wa Kigoto to ne wa make a decision kaka cabinet ni kaluore ni waketo pesa to mawuok tin nikech government is not good at the business of doing business. Mane mo mineno kata ka privatization dhi mbele kata mar state corporations mamoko nationally wambe no decide ni mondo wa privatize Kigoto ma wase yudo private investor masani osetimo improvements kanyo. In January obro chako rego as a private investor to miyo wa rent. Gavana inja siasa kinja komdun bura mar ODM tarik 15 madu mar 10 ne chapinyo kuyo ka ogai mar ODM onindo isebedo machal nade nyaka jakom Raila Odinga ninde to ere kaka neno ka ODM dhi nyime ka onge Raila. Abicho osebedo kuyo maduong'. Aparo ni mana kaka lal mar jakom obwogo Kenya mangima gi piny mangima wambe no bedo gi bwok maduong'. To kaka Homa Bay gi an kaka nyawang'a jakom nyo siepwa mwang'e ni December kama nyaka ang' wayude kobiro o timo 1 2 3 kodwa. Omiyo en kuyo maduong', en bwok maduong'. To kata kamano en dwaro mar Nyasaye. Matiende ni wambe koro nyaka wafundre watuyo kanda mondo wadhi mbele. Aparo ni bwok maduong' no bedo ne chama mar ODM. Kendo nitie joma nowacho ni chama mar ODM nyocha en jakom to jakom ema nyocha en chama mar ODM. Matiende ni chama mar ODM orumo. Anto kaka nene tanene ni ling'enyo mane jakom owenwa nikech wan oganda jakom. Nyocha wan joge. Samoro no konyal wene ng'ato ka ng'ato mwandu ni inapogo ni puodho moro inapogo ni ma. To gima no wewa go maduong' kaka oganda no wewa kwariwore wan gimoro achiel. Mano ne en gift maduong' manomiyo. Mar ariyo no wewa ka wan gi chama nikech onge kaka ji nyalo chope political power ka gionge gi mtoka magidhigo kuro. To mtoka midhige political power en political party. To jakom no gero party higni 20 to wewa gi chama mong'ere kochakore Vanga Kwale kucho modhi nyaka Todo Nyang' Turkana mowuok Todo Nyang' mobiro Nyatike wuotho rumo ka Tana River moluoro piny mangima. Tiende ni mae gima nyaka wariti kaka ling'enyo mane jakom oweno. Koro aneno ni by elections manyotimore ji nyocha nigi to mang'eny kendo ji nowache mang'eny nowacho ni ODM dhi lose election. To aneno ni jopiny nyomiyo wa vote of confidence kanye wayudo kom ma
Ugunja, Magarini, nyaka Kasipul, kombe manyicha wango kaka ODM. Koro en tichwa mondo wateg chama kwa akany. Winjruok mar ODM gi UDA chalo nade nikech nja winjo kanyoro kando wacho ni nitiere kaka koro ODM dwa donjo winjruok kendo manyien gi UDA motelone yiero mar 2027. Ginang'o gini makoro dwaro manyien kapok odonjo e mesa mondo mi ubed kanyakla yiero mabiro? Apani one very clear on kuma nyocha Jakom owewa. Mokwongo Jakom nowewa e broad based. Broad based government inyalo paro tarik 7 dwe mar adek higani makoro watieko ni ne wan KICC. Negi sign MOU. Jakom no sign to President Ruto be sign. MOU mane list 10-point agenda. Mag gik manonego timre e kindwa. Gik mang'iyo jopiny gi gik mamoko. To winjruok ni nokoriwo winjruok mar support ma 2027 and beyond. En winjruok materowa nyaka 2027. Emomiyo nyocha wacho clearly ni wan a broad based government nyaka 2027. Mar ariyo wadwa tego chama wa mago jo party te winjore. Koro wadwa donje winjruok materowa beyond 2027. Ingeni sirikal ma wantieni nyocha wacho nokwagone kura. Ma en sirikal mane wadhi e Kisuma. Tiende ni koro kwa dhi 2027 to nyaka wabed gi winjruok gi partnership mar ni ere coalition agreement mwabedogo ka koro wadhi mbele. To mano nyaka bed negotiated. Mane gimwa wacho. Inen, ok wanyalo wacha ni koro kaka ne wan gi MOU cha ni koro wanyalo dhi adhiya nyaka 2032. No, kochopo higa manyien, higa makoro ne wantieni, mane higa mar tich. 2026 ni ma higa mar siasa. Ka koro wadonje higa mar 2026, in the course of this year, ODM bro bedo gi National Delegates Convention. National Delegates Convention bro loso decision. Ma ok en decision na wuonana an kaka nyawanga wacho ni anto nagombo ni wadhi adhiya gi broad based ni mbele. Wariwre ariwa gi President Ruto wadhi mbele. But ma ok en decision mar ng'atadi. En decision mar the entire organs mag party. Mane momiyo nyaka wadhi a National Delegates Convention. Mondo National Delegates Convention or make a decision. My highest decision making organ mar party. Or make a decision ni kwa di 2027. Magi e coalitions mwadwa ni mondo wabedgo. Gavana kwatieko weche osebedo ka kudhore apani kata in beso chupe iti ni samoro kadibe ni wangiga komon mabende duong' moingo mar gavana e yiero mabiro mbele ni ma nyalo wacho. Gima nyalo wacho en ni anye jo Homa Bay oyiera kaka gavana ma Homa Bay. Atiyo negi kaka gavana ma Homa Bay kendo en gombona ni mondo ka jo Homa Bay oyie to chako nuoya e kom mar gavana. Mano gombona gi pacha. Kendo aloso gi jo Homa Bay pile ni ka giyie to giduoka kaka gavana ma Homa Bay. And sani be an national leader kaka national chairperson mar chama mar ODM. Mbaka nyalo gore e kamoro amora. Koro mbaka kogore ok ditam mbaka mondo ji ogo mbaka. Koro ji nyalo go mbaka to Nyasaye manigi chenro te mag kila ng'ato ka ng'ato kaka dhi mbele.